Tini koro wadonjo weche mag tuke. Kocha mar Harambee Stars Benni McCarthy olando kweth jotugo 25 mabiro gocho e tuke mag laro thuolo mar dhi e World Cup mong'ere kaka World Cup Qualifiers dwe manyien. Jagol oting'o Faruk Shikalo, Brian Omondi to kod Brian Bwire. Jatuk Gor Austin Odhiambo oweyo oko mar timno ka jotugo mamoko moluongi gin kaachiel kod Sylvester Owino, Alphonse Omija, Michael Kibwage gi Rooney Onyango mabiro go back. Mamoko madhi go dier pap oting'o Richard Odada, Alpha Onyango, Duke Abuya, Ben Stanley kod Lewis Bandi. Jaloyo kata joloyo nywako Michael Olunga, Emmanuel Osoro kod Ryan Ogam e kind jotugo moko. Kenya gocho gi Gambia kod Seychelles e chak dwe mar 9 e alap ma Kasarani.